Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni sirkal biro dhi nyime gi keto mise motegno mag nyuolo tije ne rawere ma pachoka. Ruto wacho ni tudruok e kind migepe mag sirkal kaka mbalariany kod mamoko gi mag ji giwegi biro konyo nyuolo thuolo mag tije ne rawere. Oloso romo gi jokanyo mag mbalariany ma Nairobi e kar jot mare. We said that we need to be deliberate, to be intentional on where we are going to create jobs, how, and be scientific in how those jobs are going to be created. And that is why we have focused on areas that are intentional about creating jobs, whether it is in our housing plan or in our digital jobs agenda or in our export of labor program. We are intentional on where we are going to create jobs because, as Chancellor here said, it is jobs, jobs, and more jobs.